Duond bura mar UDA yango ikruok ne campaign kod yiero maduong' mabiro ka giyango keto kendo bedo gi jokanyo mage kuonde duto mag luto ombulu motelo ne yiero maduong' mabiro. Jalup jatend piny Ngere Kithure Kindiki wacho ni duond burano oseyango jotelo moyier e yor demokrasia mabiro yango ne jopiny gigo ma piny owacho ma Kenya Kwanza osetimo kod magi chano timo to kawo loche yiero maduong' mabiro. E kinde ni ma duond buche timo ikruok ne yiero maduong' mabiro, duond bura mar UDA goyo kore kaka duond bura manigi jokanyo mage moromo motelo ne chenro mage nyaka kuonde luto ombulu e kor gwenge mag polling stations. Jalup jatend piny Ngere Kithure Kindiki wacho ni duond burano ema nigi jokanyo moyier e yor demokrasia kod jopiny kendo timo ting' mar chwalo ne jopiny ng'eyo e wi chenro mag piny owacho. Kanolosi kinde manobago romo kod jokanyo moting'o jotelo mag UDA e kor gwenge, jokanyo maromo 10,015 mawuok e kaunti ma Tharaka Nithi e gweng' ma Irunduni. Kindiki wacho ni UDA nitiere kod ikruok makare kod ji moromo mabiro tayo chenro mage kinde yiero maduong' mabiro. I dare say the UDA party is the only party in Kenya with presence at the polling station level, officials at the polling center who have been elected democratically. It is only the UDA party. No other party has that kind of structure. Kindiki maneneno kajal ma jaro duond bura mar DCP motele kod mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua ne onyiero duond bura no koyango ni oonge kod ajenda moro amora ne oganda jo Kenya kama duong' ma ginyalo timo en bayo ayany giwero one term ma ok nyal konyo jopiny. Mtu asikuje hapa kuwadanganya na maneno matupu, kwa sababu nimesema vyama ni vingi. Unaona chama pale, ukiuliza huyo party leader agenda yake ni nini, ajui. Ana agenda, kazi yake Kasongo, Soprano, one term, waende. Neodok ni duond bura mar UDA kod tend Kenya Kwanza moyango ni osekelo lokruok mathoth kamoting'o tego uchumi, bero sekta mar pur, bero weche mag somo, thieth, nyuolo thuolo mag tije, chwalo stima e kor gwenge, kind mamoko, ka okwayo mondo jotelo chiw luor mowinjore ne jatend piny Kenya William Ruto kod piny owacho mar Kenya Kwanza. Hawezi ongea jinsi ya kujenga barabara, jinsi ya kuboresha masomo, jinsi ya kuboresha afya. Hawezi ongea mambo ya masoko ya mama mboga. Hawezi kuambia vile bei ya mbolea itaendelea kuteremka, bei ya unga itaendelea kuteremka. Hajui, ana namna. Kindiki bende oyango makomo tegno tije kaka jalup jatend piny kendo ngirore komno maonge kama odhiye. Unafikiri kuna mtu anaweza kunitoa kwa kiti? Ati mimi nifukuzwe kama mjinga? Ati Kenya nzima ikusanyike na inifukuze kwa kiti mimi nikiwa hapa? It's not possible. Haiwezekani. Mimi nitajitetea. Mimi siwezi fukuzwa. Mimi nitajitetea, my friend. Hey. Dul mochung' ne yiero e pacho kaendi IEBC oyango lai mibiro tayo godo campaigns kod welo mag